Nairobi. Kapod wantiere weche motenore koda weche mag wuoth eni kadho wadh nam chumbi jogo matiete send nyamburko ma Mwembe tayari ywak kalore gi kwan jowuoth magikoni wang'ni odok chien kipimo kod Disemba mag higni mokalo. Gikoni nyaka sani kwan geche mating'o jowuoth pod ng'eny maloyo jowuoth ka jopiny to ywak ni ng'ikruok mar ngima kata ng'awruok mar ngima ema mono thoth gidhi kaluo e nyasi mar Christmas kod rwako higa manyien. Joja oko nigi ler mathoth. Descend bus ma Mwembe tayari Mombasa. Kae, chenro mag wuoth chal ni odok chien kipimo kod higni mokalo to chutho thuolo makama mar Disemba. Jogo matiye Descend no koni wang'ni kwan jowuoth odok piny, ka jogo madhi wuoth bende ywak negi kawo thuolo malach e stage ka gache pok opong'. Biro ng'ado gari madhi dala Kisumu. Mabe no kata rajia na nyalo yudo gari. Lakini kachopo ka yudo ka geche ni mana ni nono, joma dhi dala otimre nade onge kata chiel. Omona kata wuok nyaka sano nego bedni gari ma wuok odo wuok sa uchiel. Ok onyal wuok kech pok opong' chakro kiny. To tarik machal gi mae kibiro manyo gari to kinyal yudo nafas kata chiel. Lakini kawuono kibiro manyo gari yudo nafas. Sani wan pod wamanyo jowuoth, lakini tarik machal gi magi jowuoth ema manyo gari. Koro igani waneno ka weche olokre kabisa. Ma gikoni timore kaluwore gi wach ng'awruok mar ngima, gino momiyo oganda mathoth mayande dhi dala e kinde makama koro joloko pachgi. Dala sani tek nikech kopo kata ni wacho ni dwani dhi dala. To kuom wach adier, igo kwano kaka idhi duogo to mondi chop dala mokwongo sani dwaro 4,000. Mondi nwang' 4,000 omi maki michop kode dala. Tek. Koro kuom sani wa hold on. Kuom sani geche madhi Nairobi kaka muneno kae wang'ado 1,500. To higni mokadho sama kama geche madhi Nairobi wang'ado 2,500. Geche madhi Kisumu, madhi Homa Bay, madhi Migori, madhi Busia, sama kama higni mokadho wang'ado 4,500. Lakini sani ng'ado 3,500. Tich onge, tich ni piny. Jolok ohala bende ywak kaluwore gi dok chien mar jonyiewo ka ng'ur margi maduong' ne piny owacho en ni orangi kaka nyalo duoko chien bech mafuta. Anan fundi tweng'o. Lakini higni duto kaka sika bedo ka watiyo, wabedo ga modich ma kata diere ni en ga diere ma funde duto dich ma dhano kesha e tich. Lakini sani onge. Ruto nyalo timo oduok bech mafuta piny nikech once ni idho bech mafuta to gimoro amora te idho. Obed kata mana biskit mokelni e dhot. Bei ni malo nikech gari mokele tiyo gi fuel. Mano momiyo sani ngima tek. Gikoni thothgi temo mana diyore to chutho ka giikore ne wach tero nyithindo e sikul Januari higa manyien. Tuseme gari kama hii inakunywa kama 15,000, 18. Alafu nabeba na 1,000, gari yenyewe nabeba watu 16. Nitapata faida gani? Mimi mwenyewe nitalipwa nini? Sasa inakuwa ni vingumu sana. Alafu sasa ile nauli inabidi tuiongeze. Kwa sababu sasa hii pia sisi wenyewe tunangojea hata hiyo Januari tupate pesa ya kurekesha watoto skuli. Lakini hata tujui tutaitoa wapi. Kwa sababu tunapatia wale wauzaji hao makastoma wetu tunawauzia pia nao wanalia. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.